Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-karim. Amma ba'd. Bang duokone Ruth Nyasaye ero kamano maduong' kuom tayowa makindo kawuono dogo romo odiochieng' mogwedhi, odiochieng' mar Ijumaa miluongo ni odiochieng' chokruok mar Jo-Islam. Daher mondo mi amosu gi mos mogwedhi mar Islam ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwe mar Ruoth obed kodu kaachiel gi an awuon makoro awuoyo kodu sani endi. Kawuono wawuoyo ewi gima iluongo ni chieng' giko piny. Dwe mar Ramadhan ka Ramadhan kubiro to dhi Ramadhan nokadho kopo ni itimo maber to nitimo ni in iwuon. To Ramadhan ma kawuono nitie kawuono ilamo Ruoth Nyasaye timo maber maloyo Ramadhan mane okadho ka ok nitimo maber. Jaote Ruoth Nyasaye kelonwa puonj ma ni penje gi japuonjre mare ni Muadh bin Jabal annahu qala. Muadh nyathi Jabal chieng' moro noiko safari modhi e dala jaote Muhammad. Basto owacho ne jaote Muhammad kopenje niya, qultu li nabiyyi alayhi salatu wassalam ya Rasulallah. Nowacho ne jaote Muhammad kwegwetho dhi kuome, wacho ni jaote mar Ruoth Nyasaye, akhbirni an qawlihi ta'ala, nyisa tie wach mar Ruoth Nyasaye e buk mar Qur'an. Nitie vas moro masomo e buk mar Qur'an to kang'e tiende malong'o, nyisa tiende. Vas ni en vas mane? Nasomo vas e surati Naba'i e Qur'an. Nasomo vas mazani yawma yunfakhu fihi fi suri fatatuna afwaja. Nasomo vas mawacho ni nitie odiochieng' ma ibiro kudh tung kata oporo, basto joka dhano biro biro Ruoth Nyasaye ka gin vikundi ka gin e chokruok mang'eny, yani chokruok ka chokruok ne bi kuom Ruoth Nyasaye bang' ka osekudh tung. Odiochieng' ni en odiochieng' ma lich ahinya. Fabaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jaote Muhammad kanowinjo vasno kaka nosome, jaote Muhammad kapok noduoko Muadh noywak. Fabaka alayhi salatu wassalam, noywak maduong' ahinya kendo ywak malich ahinya. Hatta btallat thiyabihi min dumu'i ainihi, manyaka lawe nobedo gi nomodho pi wang' mare. Noywak ma pi wang'e nobedo mang'eny, ma law manorwako nonere ka law ka ng'ich kalure gi pi wang'e kikit kaka noywak. Kalure gi penjo manopenje ni yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Nopimo gi teko noero gi kaka chwech mar Ruoth Nyasaye biro bedo odiochieng' noero. Nikech en odiochieng' malich ahinya, odiochieng' ma onge odiochieng' matek kata marach malo odiochieng' ma ji biro godo chieng' giko piny kuom Ruoth Nyasaye. Eka nowacho ni yawma yafirru al-mar'u min akhihi. Odiochieng' ni endi en odiochieng' ma ng'ato biro ringo owadgi, dhako biro ringo chuore. Emomiyo Aisha chi jaote Muhammad nopenjo jaote Muhammad, ya Rasulallah, jaote Muhammad, debedi joma mon chieng' no biro bedo nade chieng' giko piny? Obiro wacho ni ng'ato ka ng'ato ne bed gi gima shughulishae, ng'ane ng'i dugu wadgi chieng' noero. Yani odiochieng' mapek kendo odiochieng' malich ma ng'ato ka ng'ato
ne ring kamanyo kama de oyudie konyruok. En odiochieng' ma Ruoth Nyasaye biro keto chieng' sudo piny machiegni. Bas jogo mane richo, mane timo timbe maricho, Ruoth Nyasaye ne mi sand kaluwore gi kit kaka ne gitimo. Eka nong'iso Muadh nyathi Jabal, ya Muadh, sa'altani an amrin adhim. Muadh, ipenja penjo maduong' sana. Tuhsharu ummati ala 12 sinfan. Wacho ni jogena manora kuomgi ne chier chieng' giko piny ka gin chokruok 12. Chokruok ka chokruok ne gibed chokruok madhi 12. Chokruok mokwongo mane kuongo chier ne chiergi yuhsharuna min kuburihim laysa lahum yadani wala rijlani. Mokwongo mane kuongo chier gin jogo mane chier kaonge gi lwetegi kata tiendegi be negibed maonge godo. Negibed maonge gi lwetegi kod tiendegi. Tiendegi ong'adre kod lwetegi bende ong'adre. Eka malaika ma Ruoth Nyasaye ne ket kochung' e bath lwete korka chich ne landi kawacho niya, fayunadi almunadi min kibali rahman. Eka malaika ma Ruoth Nyasaye ne ket kaka jalendo ne land kawacho niya, haulai alladhina yu'dhuna jiran. Jogi mane udhi jirendegi. Ginie jogo mane yanyo jirani. Gin jogo mane ochayo jirani. Oro ja-Islam kawuono watweyo, to ng'ato ka ng'ato nigi raha e din mar Islam, nigi chuny maber e din mar Islam, kaluwore gi tweyo mawatweyo. Koro tweyo ka ng'ato tweyo ok onego bed ni obedo ng'at ma iye wang' kata ng'at ma pile. Nitie jalno ma en jirande ok oyie mondo mi otwe kata diel e tok chiende. Koneno ka jirani otweyo diel e bwo chiel mamare, to odhi ogonyo diel cha moriembi madhi malal. Kata oyie kawo kidi maduong' to oturogo tie diend jirani. Oyie kawo gimarach to otoyo godo wang' der jirani, nikech jirani odhi otweyo diel e tie chiel mamare. Mama ok onego bed ni joka dhano ma Ruoth Nyasaye ochweyo timo kama, kata ng'ato timo ne wadgi tim marach kama endi. Seche ma udak e kor gweng' un owete, seche ma un machiegni un owete, moko onego bed ni uyanyoru kata ugoru kata utimo timbe moko maricho. Kidak gi jirani maber, eka en bende kitho to en otim nendi maber. Koro miyo wadwa tem kamoro ma intie, onego bed ni itemo maber, ibed gi uhusiano maber gi jirani. Wacho ni uhusiano mwema kod jirani. Moko onego bed ni ibedo gi uhusiano marach kod jirani. De jirani kochamo puothi, kaw ka gima dang' bed ni dherie mochamo puothi. Igole gi heshima, itere dala cha, inyiso ni wuon ng'ane. Then okoso na tok ber. Koro kete maboro, kalwane mondo ochwanya kodi. Imiye naswaha, ng'acha ka en ng'ama ber be dhi winjo, kawo dhere to tweyo mabor kod puothi mondo mi kik dok cham puodho. Lakini mae kawo dhiang' kata diel, iwuok godo kigo koko, kiyenyo, kidhi, kagima ng'acha chemo ng'iso diel modhi cham puodho, mano itimo tim marach, ichal ka ng'at ma ok ong'eyo haki mar jirani. Chieng' giko piny, ibiro chieri kionge gi lweti. Chieng' giko piny, ibiro chieri kionge gi tiendeni. Mane ochayo jirani. Fahadha jazauhum wa masiruhum ila nar. Eka malaika kawacho niya, malaika jodogo wacho niya, ibiro chieri kamano, gionge lwetegi kendo gi tiendegi. Bas mano e chudo ma Ruoth Nyasaye biro chulo jalno mane ochayo jirande, mane yanyo jirani, mane gore gi jirani. Mane chudo ma Ruoth Nyasaye oikone. Likaulihi ta'ala, Ruoth Nyasaye wacho na buk mar Qur'an niya, wal jari dhil qurba wal jari junubi. Waqadha rabbuka alla tabudu illa iyyahu. Ruoth Nyasaye wacho ni kik ilam mak mana en wuon. Kendo wacho niya, wal jari dhil qurba, timne minu maber kod jirande bende timne maber. Wal qurba wal jari junubi.
jirani machiegni kodi men jaodi onego bed ni timone maber. Ko jirani ma jatok dala onego bed ni timone maber. Jirani mane idala kamuda kodo machiegni onego timone maber. Ko yanyi ining'isi ni inowado okonego bed ni uting'ru betie ko e dala. Okonego bed ni ubaru kite e dala. Okonego bed ni uyanyuru e dala. Okonego bed ni matin kelo koko e dala. Onego bed ni ubedo jogo mawinjore kata bed ni okonyulu gi ng'acha ten jirani onego bed ni miye heshima. Bed ni luoko kata siru kata luoko kata lewni basti kawo picha tipuke dhod jirani. Okonego bed ni kawo kata pikuonde tipuke dhod jirani. Okonego bed ni kawo nyathini to idhi kawo kata gipoti tiketo ni piele dhod jirani. Ok ber. Koro miyo jirani onego bed ni dak godo maber, idak godo gi kwe kaka nyawadu kata kaka nyaminu. Ng'at modak gi jirani maber Ruoth Nyasaye ni migweth. To jalno modak gi jirani gi sigu ng'ani ok nid gweth maber Ruoth Nyasaye. Fa hadha jazaohum, ng'ani Ruoth Nyasaye ni mit marach wa masiruhum ila nar, kendo nobed kuwuotho koyware lo nyaka odonj ka dak marach. Lwete ong'adi kendo tine beno ong'adi, onge kaka onyalo wuotho, obiro yware kamano nyaka chieng' ochop ka dak marach. En sand ewi sand nikech nitimo jirani marach. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mama Jawati Muhammad owachonwa e kwanjo Islam kowachonwa niya, sab'atun la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyamah. Owachoni nitie chok ji sampuli abiri mantie e wang' piny karka to gin ji tieng' dibiriyo. La yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyamah. Jogi Ruoth Nyasaye ok ne ng'igi chieng' giko piny. Jogi Ruoth Nyasaye ok ne ng'i wengegi chieng' giko piny. Wala yuzakihim, kendo Ruoth Nyasaye ok ne migi puoch mora mora. Wa yaqulu lahum udkhulu nara ma'a dakhilin. Bas Ruoth Nyasaye ne ng'is jok machal kamae mondo mi odonj kadak marach mar mach. Yan Ruoth Nyasaye ok ne ng'igi gi gweth mamage, Ruoth Nyasaye ok ne gwedhgi, Ruoth Nyasaye biro ng'isogi ni yani gidonj kadak marach mar mach kaachiel kod jogo ma jodonjo kadak marach mar mach. Koro wadwa ja Islam ma koro winja sani, tem matek kik ibedi achiel kuom jogi ma Ruoth Nyasaye ok ne ng'i chieng' giko piny. Inna Allaha idha nadhara ila abdihi birahma yakun hadha abdun huwa rajulun salih. Ruoth Nyasaye koponi ong'iyo ng'ato to ng'i gi gweth mamare, ng'iso ni ng'ani en ng'at maber. To ka Ruoth Nyasaye okunjo wang'e, odagi ng'iyo ng'ato, odagi miyo ng'ato gweth no ero, ng'iso ni ng'ani en chwech Ruoth Nyasaye lakini ong'ama rach, ok ong'ama ber. Koro wan duto wang' piny karka wan jogi Ruoth Nyasaye, kendo wan chwech ma Ruoth Nyasaye. Wadwaro mondo mi wayud gweth moa kuom Ruoth Nyasaye. To gweth ma Ruoth Nyasaye ok nyal biro ni e seche ma Ruoth Nyasaye oloko ni toke. Ruoth Nyasaye ok ng'iyi, Ruoth Nyasaye ok okawi ka ng'ate. Ruoth Nyasaye ok dwari nikech ok isechayo chwech mage wang' piny kar kae. Koro miyo ji abiriyo gi ikiti mondo mi winjgie, koponi in achiel kuom ji abiriyo gi endi ikwa ng'uono mondo mi Ruoth Nyasaye ong'uoni. Achiel kuom jogo ma Ruoth Nyasaye ok ne ng'i chieng' giko piny, ki Ruoth Nyasaye ne ng'isi gidonj kadak marach mar mach, en al-fa'ilu wal maf'ulu bihi. Al-fa'ilu wal maf'ulu bihi, yani al-liwat. Al-fa'ilu en ng'at ma dichuo, to en oterore gi dichuo wadgi. Dichuo materore gi dichuo wadgi. Koro iluonge ni fa'il gi dho Kiarabu. Ng'at materore gi dichuo wadgi, kata giriwore gi dichuo wadgi, riwruok mar otanda. Dichuo mabedo gi dichuo wadgi achiel, ng'ani en ng'at mokuong'. To ka en dichuo moyie ni mondo timne kamano, en bende okuong'e. Ng'at matimo timni gi ng'at mitimone timni, ji ariyogi gin jogo ma okuong'. Gidakie wang' piny karka to gin gi kuong' maduong'. To koponi gitimo timni endi, magigo kata pichni, magisambaza kamoro amora,
jogi gin jogo moko nego bed ni ji rwako wechegi kata ji winjo wachgi nikech gin jogo mokuong. Koro kineno ka ng'ato wacho niya ni joma chuo onego bed ni terore kigin ma ng'at marach, ng'at jachien, odwaro mondo ji otim timbe maricho, ok odwar ni mondo ji otim timbe mabeyo wang' piny karka. Mae tim manotimore kuom joge jaote Luth. Luth ne en jaote. Iwacho ga gi ngero mo gi dholuo niya ni idong' ka chi Luth. Chi Luth nodong' gi jogo mane joma richo nikech jok ma otimo negi timbe maricho mana ne en ja plan. Jok ma otimo negi plan ne gin jogo mane tero chuo wetegi. Kage neno koneno wuoyi mo jaber e kor gweng' to dhi onyiso joka ni nitie wuoyi moro biro kar kae. Chalo kaka nyako moro biro e kor gweng'. To koro nitie jok mamanyo nyiri. Koro ing'ise ni nyako manie kor gweng' kar ka idhi nene. Ma ok rach. Lakini wuoyi moro biro e kor gweng', ji dhi luwo bang'e, ji chako tiyo kode marach kaka nyako, mano ok gima ber, mano en tim mokuong' ma kata jodongo manokadho ne ok otimo. Wan jogo masani wadwa bedo gi timbegi e kitagine gin timbe maricho ma moko onego bed ni timore e bwo piny kaluo. Joluo gin jogo mariek, jogo mosomo, jogo modhi sikul. Moko onego bed ni timo timbe ainagi, kata ng'ato rwako timni e pache to wacho ni ma tim maber, kata ng'ato gone debe timni mondo timni obed maber. Ma tim marach kendo tim mang'we ma Ruoth Nyasaye ok osero. Din mar Islam okwedo tim machal kamae. Ng'at mar ariyo huwa nakihu yadahu. Ng'at mar ariyo ma Ruoth Nyasaye okuong'o en jalno mokendo lwete. Jalno moloko lwete chiege. En kata kiromo kode ng'ise ni ng'ane otieno kikendi. Awacho ni an sani pok aromo kendo bwana. Osiga sika ni an pok aromo kendo. Osiga sika ni an pok aromo kendo kata onge uwezo mar kendo. To kodhi ni dogotieno to chiemo maber dende koro gombo, koro kawo lwete moloko dhako. Mano ok ber. Koro wado ja-Islam, ja-Islam ok oyie mondo mi otim tim machal kama. Golo pigi gi lweti ok ber. To Ruoth Nyasaye ochwe ni mon dhako jalno ma ni bedo gi lwete kaka jaode, jalno en ng'at mokuong'. Mar ariyo jalni en ng'at maketho anyuonde nikech en ng'at manego anyuonde to kong'e nonego anyuonde. Jok monego bedo joge ma koro puko oko. Koro miyo wado ja-Islam ma en timbe mang'we, tim mamuofu ma Islam ok oserwakro. Ji time, ji mang'eny time, jogo ma jo-Islam kod jogo mok jo-Islam. Wanakihul bahima. Ng'at mar adek en ng'at mokendo le. Ng'at mokendo dhiang', ng'at mokendo diel, ng'at mokendo rombo. En seche modhi kwath to rombe kae mochiko go hajane, kata diek mochiko go hajane, kata dhok mochiko go hajane. En pile ka pile dhok modhi obedo kaka nyako e mbelene. En wuoyo gi nyako tame. Ma liu oking'isi ni okendi chal ng'at mayanye. Ichal ka ng'at mok dwa ni mondo timne. Kata en ng'at ma kata ka en nyako to en nyako moloko lwete chuore. Mano ok gima ber. Kiwuoyo kodi mondo mi okendi chal ka ng'at mayanye, yani idhawo kodi mana gima yanye. Mano ok gima ber. Islam ok oyie mondo mi kendi le. Oyie mondo mi kendi dhako ma urigore kumoro achiel nikech magi emomiyo Ruoth Nyasaye nokelo Adam gi Hawa wang' piny mondo wang'e ni ma Hawa to ma Adam. Koro kokel de ni Ruoth Nyasaye dwano mondo mi ikendi le, dowe le mondo mi ji okendi le. Koro Ruoth Nyasaye ok oyie mondo mi ikendi le. Ng'at mokendo le en ng'at mokuong', en ng'at matimo tim marach, tim mang'we, mamuofu ma Ruoth Nyasaye ok oserwako. Koro ja-Islam kuyie ni unotim timbe aina gieki. Ng'at mar ang'wen en jalno nakihul mar'ata fi duburiha. En jalno moloko chiege gi yo kachien. Riwore gi chiege gi yo kachien mar chiege. Kar mondo oti gi yo mambele, en oluwo yo machien. Yo malil, yo marufu maricho wuokie, ler, yo musiko duma kila wakati, koro dwano odhi odonje. Mano yo marach. Ng'at maloko chiege ni nyiso ni ndibundi ito lokore, baso chako kamano, ng'at ni en ng'at manigi kuong' maduong' e mbele Ruoth Nyasaye. Wanakihu waljamiu mar'ata wabnatiha. Kod jalno mariwore gi dhako gi nyathine. Oriwo dhako gi nyathine kamoro achiel. Yani nyathini be chiege, chiegni be chiege. Kwa chiege
olengre matino dhi moto to mako nyathi. Mano en jal manigi kuong. Magi timbe ma ok onego bed ni jal modhi sikul kata jal ma wiye ler timo tim ainani. Ma tim marach. Ng'at moriwo dhako gi nyathine kata bed ni nobiro gi nyathine no ero ok onego bed ni timo timni kuom nyathi. Magi timo winjo mana kuom mwachegi, lakini gin timbe maricho ma Islam ok oyie godo. Kaka ja Islam ok oyieni mondo mi tim no ero. Jalno moriwo chiege kod nyare, mano en ng'at marach. Ng'ato be nyathine monyuolo marembe ema koro loko chiege. Oloko chiege gotieno, nyathine godiochieng' chiege. En koro oriwo gi ji ariyo, ogoge mariyo. Mano en gima rach ma Islam ok oyie godo. Islam okwedo gima chal kamano ero. Kendo Islam okuongo jalno matimo tim aina niendi. Wazani bihalila tijarihi. Kod jat mar auchiel en ng'at machodo chi jirani. To kod ng'atno dhako ma chi jirani machodo chuor jirani. Ngi jirende u kachacha iyudo ka en gi jaode, orito jaode maber, jaode dende ler. Koro kineno ka jaodi okrito maber, ok inyiew ni kata sabun, odum chak pile ka pile. Koro iwe jaodi ni idhi riwri gi chi jirani. Mano in ng'at marach ma Ruoth Nyasaye ok osehero. Koro Islam ok oyie mondo mi ichod chi jirandi. Ok oyie mondo mi kata chi jirani ochodi ni wuon. Bedu jok man gi heshima, man gi luor. Ja Islam en ng'at ma miyo wadgi luor, luoro gir wadgi. Ikibed ng'atno ma ochayo gir wadgi, madhi e yo marach kata dhi chiemo ni jowetene ang'aya. Islam ok oyie mondo mi ibed achiel kod chi jirani. Ma dwe mar Ramadhan kod oko mar Ramadhan ok onego bed matimo timbe aina gi eki. Onego bed mabedo jogo magini jogo Ruoth Nyasaye. Ma Ruoth Nyasaye to na buk mar Qur'an ya la'allakum tattakun. Mondo mi uluor Ruoth Nyasaye adiera, ok inyal kendo ok inyal chodo chi jirani. Mar ariyo, ok inyal riwo nyathini minyuolo kod jaodi kamoro achiel miketi kaka mondi. Mar adek, ok inyal loko chiegi yo kachien. Mar ang'wen, ok inyal kendo le. Mar abich, ok inyal kendo lweti. Mar auchiel, ok inyal yie mondo kendi. Mar abiriyo, ngajal mar abiriyo, mu'dhi jarihi hatta yal'anahu nasu illa an yatuba bi shurutiha. Asabiyo mu'dhi jarihi. Ng'at mar abiriyo en nani ma pile ka pile oyanyo jirani, pile ka pile ogoyo jirani, pile ka pile odhi ne jirani kajuoga. En jalno mok dwa jirani obed gi kwe. Osiko mana ni jirani ok ber, osiko mana ni jirani ng'ama rach. Ng'atno ma Ruoth Nyasaye biro keto chwech mamage chieng' ko piny, basto kuose kendo gone koko e pap maler, ka ji ng'ise ni ai butwa, in ng'atno mane rach, in ng'atno mane yanyo jirani, in jalno mane gore gi jirani, in jalno mane wundo ji kane chodo machi jirani. Koro miwaro Islam magi timbe maricho. Seche mitimo gi wang' piny ka kipondo, chieng' ko piny gini wuoge e wang' lela. Osiepini ma kawuono in go mineno wuondo ni ihero no ero, nitie chieng' moro ma koro biro neno ka kara nokiere, nitimo ni marach, niluore gi yo kachien ne. En osedhi kuma odhiye, owe ni ng'ama ber, oriti kendo keti bed machiegni gi joge, kara in ng'ama rach maketho kar dak mamare. Koro miwaro Islam, chieng' go piny kano nyanygi gelela, eka ni ng'e ni kara gik mitimo ka ok ne gin timbe maricho, nikech gimoro amora mitimo nitie rekod mar Ruoth Nyasaye. وقال صلى الله عليه وسلم لا يزال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Jibril manen malaika mugwedhi kwa Ruoth Nyasaye nokelo jawtemo Ruoth Nyasaye wach mar Ruoth Nyasaye. Jawtemo mar wacho niya, Jibril ne biro pile ka pile ne ng'isa naswaha ewi jirani. Ung'isa ni Muhammad, akwayi ni kiyie timne jirani maber. Kila kukelo na wach mar Ruoth Nyasaye nyaka wach ne wach mar jirani. Ung'isa ni bed gi jirani maber, bed kode gi kwe, timne maber, ma kik yan jirani, kik go jirani. Kopo ni Jibril ne miyo jawte Muhammad naswahani, an be an gi in onego bed ni wabedo gi jirani maber,
kik wago jirani, kik wayan jirani, wabed jogo man gi jirani gi mabeyo, manyiso kido maber mar Islam e kindgi gi jirende. Hatta dhanantu annahu saywarithu, manyaka jawete Muhammad noparo ni jirani ni koponi atho, chal ni Jibril kata Ruoth Nyasaye nyalo pogo nus mar mwandu to miyo jirani. Nowe ni jirani ni ng'ama lich ahinya koro ma chalo kaka koro wadgi malich ahinya. Nikech kaka ni miena aswa kuom jirani, nong'e ni ng'ane jirani en kaka wadgi. Mane onego bed ni an gin wakawo kamano. Jirani moro amora ikawo kaka nyaminu kata kaka owadu, ma ok ikawe kaka aduwi ka ng'at miromo garo mi pap kanyo ero. Wathani yuhsharuna min kuburi ma la surati al-khanaziri. Jal mar ariyo mibiro chier e bur mare, ibiro chier jogi ka gin jok mangi wenge mag nguruwe. Ke jok mabiro chier chieng' giko piny ka nigi wenge mag nguruwe. Nyasaye ochwe gi wang'i maler kindi jaber. Lakini chieng' giko piny ichieri ka in gi wang' anguro. Fayunadi almunadi min qibali rahman. Eka malaika majalendo ne lendi kawacho niya, haulai alladhina yatahawanuna bisalati. Jogi ginie jogo mane bedo mayom yom elemo, nok gilem. Fahadha jazauhum wa masirum ila nar. Mae ka Ruoth Nyasaye omiyo gi mich, nigi dhiewa ei mach, ka giwengi gi chal giwengi anguro. Migi wengi anguro, migi wi anguro, migi it mar anguro. Nikech gin jogo mane ok lem. Koro wado ja Islam, lemo beber onego bed ni makri gi lemo. Ng'at mayom yom elemo ne chier chieng' giko piny, ka en gi wich mar anguro, en gi dhok mar anguro, en gi it mar anguro. Koro anguro kawuono kineno tichayo, kende bae gi kidi, ok icham ringe ni inja Islam. To chieng' giko piny irwako ni wiye, irwako ni ite nikech ne ok ilem. Haulai, magene gin jogo, kanu yatahawanuna ne gin jogo mayom yom elemo ne ogilem. Ne gilemo kawuono kinyo kolemo rucho kolemo. Koro miwaro ya Islam, wakelo puonjini mondo mijio mak lemo motegno, sani jira Ramadan ji lemo motegno. Tematek nyaka oko mar Ramadan, Ramadan kurumo, idhi mbele gi lemo, konego bed ni weyo lemo. Ruoth Nyasaye wacho niya, fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. En richo maduong' ke en sand maduong' mane bed kuom jogo ma lemo. Jogo ma wile gi lemo, ok gidhi lemo. Ne giyud sand maduong' sana. Fa Aisha radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aisha tijawate Muhammad wacho niya, tim maber Ruoth Nyasaye, mbele Ruoth Nyasaye en tim ma ng'ato timo kodumisha tim cha. Ng'at modumisha kata ka itime tim matini, tolo rakariyo to pile ka pile nego beni tolo ilamo rakariyo no iro. Isomo Qur'an pile ka pile nego beni somo Qur'an. Kwa dua pile ka pile nego beni kwa dua. Mok ni dwe Ramadan kende midwa kwa dua, idwa some Qur'an, idwa lemo, alafu dweche mamoko to koro kilemo. Nego beni timbe ka pile nego beni lamo time mane tim lemo, kende kwa dua, kende somo Qur'an, mane kibedi ng'at maber ma Ruoth Nyasaye ohero, ki Ruoth Nyasaye orwako. Qala Sheikhul Abdulrahman As-Sa'di rahimahullah inda an hadhihi al-aya. Sheikh Abdulrahman wacho ni aya mar Qur'an wacho ni inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Yani Ruoth Nyasaye ohero jogo ko jogo maler, jogo malame pile ka pile. Sheikh ni wacho ni aya ni niya, inna Allah yuhibbut tawabin min adh-dhunubi. Ruoth Nyasaye ohero jogo makwang'uono ka gisitimo richo. Ala dawam, gikwang'uono pile ka pile, gidumu gikwang'uono, gisike kwang'uono. Wa yuhibbul mutatahhirina ay mutamutanazihin. Ruoth Nyasaye pile ka pile. Koro waberu jogo malam Ruoth Nyasaye, kendo jogo mohero timbe mabeyo. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.